chwalo bura kende. Nyaka gie sani nitiere buche maderom 26 duto. Odiochieng' manyoro apani Kileo inyalo neno lwasi mar siasa kachiel koda inyalo koro gima dhi timore kotenore koda chung' mag speakers mag ute buchegi. Motelo ne chwalo twak ni od bura mamalo, neno gima ne speaker mar od bura nowacho migosi Moses Wetangula chung' mare, kendo ka twak ni nochopo od bura ineno gima notimore. Nyaka gie sani bende ni neno nyo odiochieng' manyoro kata giko dira ni speaker mar Senate Amason Kingi gima nowacho. Embe nowacho golo statement kowacho ni kata ter mana bura ni e doho ok nyal tamo thicho oko mar Gachagua. Koro nanyalo kawe gi kanyo ni chung' mag speakers mag ute buche mopogore opogore kata ute buche ariyo madito gi nigi oteku neno kama kes mar Gachagua ne dhi. Nyaka gie sani ineno ka koro geno mare maduong' ni e doho. To boke ni penjo ni to be dobro rese kosobo kete kama chala to koro penjo sigana ni wanyane ka picha ya gazeti mantiere karkae mano ite mokwongo mano mantiere karka ka wantiere kod kachiel mana ng'iyori kanyo nitiere buche bende mosema karka buche maromo 26 mago mantiere kata matemo mondo miyo chunga ichoko mano mar Rigathi Gachagua. Koro sani nitiere 3 judge bench mabende dibedo karkanyo kanono weche gi bende kama sebedo ka iluwo yani ahinya nitiere Judge Anthony Mrema mabende dibedo karkanyo nitiere Eric Ogola kachiel koda ka Freda Mugambi mabende nitiere karkanyo madibedo kanyo ka winjo ane achiel kachiel mago petitions auchiel. Gimada ahero wacho nikech ineno ka sani nyaka gie sani lamo kata mar geno mar jalup jatend piny duto ni e doho. Oselosi put kata osechuga put mag jong'ad buche adek madito mabende iwacho ni dhi winjo bura ni mapiyo. To inyalo penjo ni ka buche maromo 26 duto noselwar. Nyaka gie sani gima jang'iyo kata majaneno ni kata moko kuom jong'ad buche madito gi iyudo ka igwelo giga gi ker. Debe ni nitiere lwedo mawuok kuom ker nikech nopenja jalup jatend piny kipenje ni to be iparo ni lwet ker nie thicho mari ni oko to noyie ni adier ker nigi lwedo e gini. Nyaka gie sani kwa dhi e doho ang'o ma doho wacho nikech kane speaker mar od bura mamalo nosewacho ni onge gima doho nyalo timo e wi thicho mar Gachagua. Nowacho ni thicho mar Gachagua ok en gima en gir siasa, en gima idhi gi pend chik. To koro wapenjore ni to e od bura mamalo gi doho ere man gi duol, ere man gi chik e wi thicho. Nikech nyocha neno ka jalony e wechego mag siasa ne wacho ni onge ler minyalo chiw ahinya to e chik ma pacho kaendi mayango giminyalo tim ne jalup ker ma pacho ka. To bende king'iyo kuom jolup jatend piny kata deputy presidents 12 ma piny Kenya osebedo godo, iyudo ka nitiere manosethichi oko to onge mane doho reso nyaka kama wachopeni. Koro warito ng'iyo ka bende nitiere gima dhi timore manyien e doho, lakini waneno ka manosethichi oko de Josephat Karanja, ne waneno Saitoti, ne waneno Mwai Kibaki, mago ne jolup jatend piny mane othich oko kinde mane ne gitiyo to nok waneno ka doho noresogi. To wanyalo wacho ni nyaka gie sani wan e bwo pend chik manyien mano kadhi higa mar 2010 ok wang'eyo kana nitiere fuok minyalo nikech neno kata nyoro gavana ma Kericho norese kotenore koda fuok mane oneno e chik kane wacho ni joma nothiche oko ne orem chopo 2.3. Koro apani nyaka gie sani okindegi ging'iya fuok matin minyalo yudi kotenore gi koda pend chik manoloki higa mar 2010. Kata kamano waketo wang'wa go nyong'ong wadhi ng'iyo ni to od bura gi doho ere ng'ama dhi bedo gi duol nikech warito nyaka gie sani ka Senate puodho paro mathiche oko koro warito doho. To nyaka gie sani kaka osebedi kiwacho ni doho onge koda duol mar chungo gima ute buche ariyo madito gi oseng'ado. Koro moja mano kantie kar kanyo omiye peke ite mar 4 mano bende ka yud kar kanyo nitiere evidence mabende ikelo kanyo kod od bura wacho no kelgi kod box en pickup ariyo mopong. Oparo ni ang'o? Oparo na kinde mane jaod bura Malang'ata mano Jalang'o tingo box moro maduong' motore malich to kiduogi somo gigo to wach ni gina yamo maliet mane onge gimoro amora duto. Nyakoro moja mano gintiere kar kanyo ni to gichalo e yo mane mano kama gintiere kar kae orangane mantiere ite maradek e ite maradek kae ntiere kwan mago mopogore opogore wacho ni ero koro en fuong'ruok mago ne
jogo ma osebedo kanyo ka tiyo kod modhi mopogore opogore. Dok piny mar nengo mag modhi wacho ni en achiel kuom mano mosedok piny ahinya, kiwacho ni en dok piny bende wacho ni landing cost ma bende omiyo pogruok ma kamae. Petrol olwar piny kod siling 8, siling 3 mar diesel, siling 6 mar mafuta mar taya. Apani lendo mano gol nyoro nikleo ma apani en gima nobiro e saa mano winjore nikech nyaka gi sani nengo mag modhi osebedo malo. Tiyudo ka kinde duto wacho ni kinde ma nengo modhi ni malo, gik mang'eny dhi malo nikech kata nengo mag wuoth dhi malo, gik ma kamago. Apano bobiro sama koro bende nyithindo ogik loro sikul. Iyudo ka sechego bende wadhi e nyasi maduong' mano mar Desemba. Kinde ma bende wuoth jabedo ga matek mokadho. Ji wuotho dhi koni geche medo bei mora mora. Gima gi sani koro warito ni to kane gise lwaro nengo modhi ahinya to gi siling 8 duto. Warito ng'iyane to koro nengo mag mwandu mopogore opogore pacho kaendi bende dhi lwar, to gidhi lwar kuom thuolo machal nade mondo mi wang'e. Kata gi sani bende koro daher kwayo kata joriembo mag nyamburko mondo kik gi keta bei malo ahinya tok ka bende modhi gi osedok chien. Gikony jowuoth bende giduoke piny. Kata kamano apani mae gima ber nikech lwar mar modhi gi siling 8 duto en fuong'ruok ahinya to ne jogo matiyo koda nyamburko, jogo matiyo koda gik mopogore opogore ma chulo nengo mag energy and gimoro amora matimore. Apanya gi sani en gima ber ma nyaka ne wapuo kotenore koda duoko mar modhi chien. To waritane ni to odhi bedo gi effect mane e wechego mag mwandu bende mopogore opogore pacho kaendi mondo be japiny bende oyud, nikech mae gima ne sirikal osingo duoko ngima mondo mi obed mayot ne japiny. Nyakoro mag jwang'e iti mar adek kanyo nitie sigana miwacho ni nonro mano mar NCIC yango kanyo ni rawere ok nigi yie kod telo mano mar William Ruto kod josiasa mamoko. Mano yiendo mantiere kar kae kagiwacho ni ero mano nonro motim kanyo e kind Gen Z kod jogi mabende nitiere mbele gi matin. Sigana mondika kod Steve Otieno kanyo, twak mantie kanyo kod jakom mar NCIC Samuel Kobia kachiel kod ka jalupne kod commissioner machielo mano Philip Okundi man nitiere kar kanyo ka gitwa kod jofwambo. Kinde motelo ahinya ka nitie bo Nairobi kar ka to mane gima yangore ni nitiere gik mathoth ahinya ka koro Kenya Editors Guild kata kuku mar jochung weche ute fwambo opogore opogore koro kwayo NCIC mondo mi onene kaka onyalo rakore kod jok ma nigi weche mag athuwe ahinya tembui. Ing'eyo puri rawera kata kamano samoro konya bedo ni wan Gen Z kaka wache ni aneno ka gitemo menya ahinya to rawere go ma Gen Z. But kleo gimoro achiel manyaka wang'e gi rawere wagi ni joma rawere wagi bende nono mar oboke ni wacho ni NIC surveys shows youth doesn't trust Ruto and other politicians. Josiasa mamoko koro ng'ini natemo ng'iyo ni to josiasa mamoko gi gin jomage, to ei josiasa gi to mage ma Gen Z gi o trust. To gima nyalo wacho gi Gen Z kleo ni gin jok moko ma kizungu wacho ni ok gin reliable. Kawuono gin kodi, kiny gionge. To ng'eni siasa ma pacho ka en siasa ma local, igoye ma local. Kiny kata yudo ka onage dhi ogo aput margi giwacho dhogi kaka onage. Jo Western bende wacho, masawa mar piny Kenya be wacho. Nyo aneno ka endi nyoro achiel kuom jo Gen Z mano chung' matek Kasmuel. Gikone kano duogo konchiel modhi kocha mowacho gimoro jogo kwede. Pok obedo jasiasa tiyudo ka rawere gi osetimo ang'o, osethegore kode kendo koro gidware. Anyalo wacho ni nyaka gi sani rawere kata mag Gen Z gi be onge chung'. Kata kamano nitiere achiel ariyo adek moko mantiere siasa ma bende nyalo kelo ng'ur e kindgi. Kata kamano jasiasa kata magi wacho ni ok gin gi yie kuom gi. Agombo ng'e ni to mane ma giyie kuome mondo mi wang'e ni to chung' margi ni kanye. Kata kamano gima nyalo nyisi ni kawuono ginyalo wacho ni ok giyie gi Ruto, kiny nitiere gima Ruto nyalo timo ichak giyie. Koro siasa en gima lokore okinyi kokinyi. Koro nyaka gi sani wanyalo wacho ni Gen Z osebedo gi demands mang'eny ma pile. To gima timo gini gi nyithindo matindo pod gisom kaka apaka mar siasa ringo. Kiny kodhi kama kodole kama to kiny wir ka gipako koni. Koro we wamigi amiya thuolo kine chopi higa mar 2027 wabiro ng'iyo chung' margi ka Gen Z ka be gibiro bedo gi duol mar wuoyo e achiel. Kata kamano anyalo assure ni ka chopo kinde no nitiere pogruok mobiro bedo, moko biro dhi koni, moro biro dhi koni. To gima josiasa gitimo en mana pogo gi to ok giwach dhok achiel. Nyamburo mojua ka nitiere karkada ni warangane sigana mantiere bathe ka nitiere ite mar ariyo mondo mayude ne achiel kachiel mana kama nitiere karka achiel kachiel mano ka wantiere kodi karka iwacho ni Kenya oyudo ng'at mokwongo mano ma owito ngimane kaluwore kod
tuono mano mar guonyo mano mar mpox Mpox. ma bende koro yang mano milome ma bende ochiw kar kanyo kod migawo no mano mar thieth karange kar kanyo achiel kachiel. Iwacho ni sani nitiere cases manyien ma bende koro osechopo 13. Aneno kane asomo sigana ni ayudo ka giwacho kaendi ni nitiere bende kaka ok onego bed ni gi rely kata gigeno mana duoko mowuok kuom laboratory. Apani nyaka gie sani National Health Laboratory oseyudo samples kata pi madirom 230 to kod 8 kiwacho ni 13 osenyiso ranyisi mar bedo gi tuoni kama moko 220 to kod 5 osenyiso ni gionge tuoni. Ok ang'eyo ni nyaka gie sani pim nikech ne giwacho ni en gima be ilando kokadho e yamo kokadho e riwruok machiegni to nyaka gie sani pok ginyiso ranyisi nikech iyudo ka kinde cha ne giwacho ni ng'ama nigi korona thung' gik ma kamago to nyaka gie sani pok ginyisowa ranyisi ma kata kibet gi chien kleo to inyalo wacho ni ng'ane nigi guonyo mag nini miwachogi. Koro apani nyaka gie sani gimonego bed ni migawo mar thieth keto e maino mare en nyiso japiny ranyisi makineno kik obed abeda gima thung'i athung'a kendi owuon to kichopo kucho tinyisi ni in gi ranyisi giket jopiny mondo mi wang'e ni to kineno gima kuom ng'ani kata kineno gini mondo mi japiny obed motang' nikech ka en gima ok nen gi wang' ma oko kata gima ng'ato ok nyal feel e dende kende owuon to dhi bedo matek mondo mi japiny kata ng'ato owuon ong'e ni en gi ranyisi to koketgi oyanga ma wang'e ni kineno gima kuom ng'ato to mano nyiso kata kamano apani jok moseyud gi ji 13 pod ni piny omiyo pod ageno ni piny Kenya kokadhe kuom migawo mar weche thieth nigi teko mar gayo landruok mar guonyo ni. Nyakoro mag jo mano nitiere kama katuno dhi nyime kanyo nitie oganda mathoth ahinya mosebedo kacha ka itimo negi nonro kata rango nonro magi maromo 22,000 mag jowuoth madonjo pacho kae mano ar negi duto chaka timore kar kae. Mano machiegni kode ka nitie weche mawacho ni gin wacho mag public finance kata omenda gi machiegni kod oganda ahinya mineno ka ne rom nade maromo mago jotije mathoth ahinya ma bende osedhi e retire yangore kar kanya koro moge jwang' ni nitiere chudo magi mago omenda gi mag aheri ma bende koro lwar piny ahinya. Iwacho ni pok ochopo e target mare kineno ni kanyo en bilion 23.6 en kwan mamalo ma bende wacho ni gisebedo kacha ka jogi bende yudo omenda gi kinde madwarore koso oyo bad migawo mano mochung' ne omenda to nyamarango omenda gi mago mag aheri mano ka nitiere migawo mar omenda ma bende wacho ka nitiere dok piny ahinya kotenore kod omenda ma bende osebedo kacha ka ichulo jogo ma bende osedhi e retire. Wacho ni en paro ma bende osekelo ng'ur kuom ji mathoth ahinya mosego retire. Joma osedhi retire ng'eny gi aneno ka ywago deko mag chudo maggi kaachiel kod lai monego bed ni keto mondo mi giyud chudo maggi. Ji mang'eny aneno ka giywa kaendi giwacho ni nyaka gidhi e retire girito mokadho wechego mag chudo ma nyaka sani osekunore moromo bilion 23. Ok ang'eyo ni lai mane ma iketoga eneno ni mondo mi chul jogo mosedhi e retire. Iyudo ka ji mang'eny moko samoro dhi machopi kama koro wito nyaka ngimagi kapok gineno pesa gi mag retire. Ok ang'eyo ni chike monego loki, ok ang'eyo ni joma tiyo apise gi monego bed ni koro iketo tesre mondo mi ging'e ni ka ng'ato osedhi e retire to mondo mi omenda ne kinde marom nade. Apani ywaruok ma kamaendi ma bende koro kelo midhiero e kind oganda gi mawacho ni nyaka gie sani koro gini chalo gima lokore gowi kiwacho ni osejoin debts expenses ma nyaka gie sani aneno ka ywagni odhi ne nyaka ker ma pacho kaendi. Iwacho ni gisani omenda ming'ado ji medo mana dhi malo e wechego mag pension to sama onego yude to aneno ka ywak ng'eny ahinya e wechego mag yudo mag pension ma monego bed ni miyo jogo mosedhi e retire. Ok ang'eyo ni maendi wechego mag kapok ne ker ma pacho kaendi awinjo ko moko nowuoyo kogolo nyaka chike wechego mag jok monego bed ni miyo retire monego bed ni dhi e retire nikech nowacho ni onge kata choro higa mag jotije mag piny owacho kisechopo hiki mar retire to enda nyumbani. Koro apani nyaka gie sani gima onego gitim keto lai e wechego mag joma dhi dala yudo chudo magi mag aheri momondo. Nyakoro mbujo eno kanyo kama gintie achiel kachiel gazet weche thoth ahinya iye kae tang'e nang'o thuolo bende kapok ang' watieko ang' waranga ne kanyo ni wayudo gi
machinglo ntiere ite ba paga beri ang wadhi kono bangi to sani yena mondo mi warang mana mapiyo nyakora mujonga ko ido thuolo mano mara rango sigana mantiere ite mara beach angine kanyo kanisa ne ochano chenro mar kelo kwe e kinde Rigathi Gachagua kod jatende William Ruto kata kamano wacho ni magi duto bende ne owitoko mane paro mantiere kare ono kilie ke juma mokalo kendo kawuono kendo yangore lera ni ntiere ka paro ni ntiere mano mar twak mi kanyo le sapit ni ntiere Anthony Muheria ni ntiere jatenda kanisa mano mar SDA bende kin jotelo mamoko maga kanisa maga mamoko mopogore adeko pani Kileo gima notimore kaindi kochakore 2022 mane piny Kenya dhi e yiero jatend piny masani notiyo gi kanisa ahinya gi luor mathoth ne kanisa ma kanisa ne owuoyo gi jokristo nikech piny Kenya otele atamalo maduong' ma jokristo mano owuo gi ji ma ji no oketo yie margi ni ker mabiro ni en ker ma jakristo biro timo achiel ariyo adek kaluwore gi sitho mane kanisa osire godo kata mano sidhe godo ayanga nyaka gi sani oboke ni omenyo jadolo maduong' mar din Anglican Archbishop Jackson Ole Sapit tinyayudo ni sama ne bende jini Bomas kacha en achiel kuom jodologo mane oyuoro kanyo tok makoro weche osechako dhi koni gi koni bagni koni iyudo ka japiny nokoso yie koda telo masani ahinya to ng'anyo mar jensi ma ji nokwedo mokadho kanisa nyaka gi sani kiyudo ka koro kanisa ochako biro mondo mi okel thek tiyudo ka koro duondgi ok winji nyiso nang'o bin kanisa oselalo duonde e chung' mag siasa bin ji ok oyie gi kanisa nyaka sama wachopo ni apani magi gik moko ma onego wapenjre nikech iyudo ka ji osebedo ka kwedo mokadho kanisa ahinya to chungi mar siasa nyiso ji ni mae kama ne ber tiyudo ka ji mang'eny sani ng'ur gi sirikal masani koro apani kanisa bende nigi ting' mar luoko nyinggi kendo chak yudo chung' manyien mondo mi giyud geno kata giyud yie mag ji oduog kuomgi kaka kanisa gibed gi duol koro mo jo mano ka gintiere kar kanyo yore thuolo mar somo ite mar abich ite mar auchiel ang' isom kanyo wach mar gavana ma Kericho mano Mutai mabende Dr. Eric Mutai mabende ne otony iwacho ne otony mana i technicality mane kwan ne ok odhi e yo makare mano mag jogo mane onego bed ni goyo ombulu mano mantiere kar kanyo onego bed ni chopo e yo machal nade jok mano thiche oko to rom nade wacho ni mano kende kama ogole oko ka ite mar abiriyo wacho kanyo the man with the sharp tongue mano Rigathi Gachagua oket picha ne kar kanyo kawuono dhi bedo kong'eyo ng'eto mano mar do kotenore kod thiche oko e apisi kapok ochopo kacha e senator ma pacho kae nitie sigana machielo mabende adane mondo mi awaranga ne kae ka watieko mana ite mar 17 ite mar 17 kae mantiere sigana mabende wadane warang kae miwacho ni en machinglo mantie ka be motieko godo koro dani mondo mi miya mana pachi in kaka inene pach jandiko pogore ga gi pach jasomo kara kamano wacho ka ni mantiere ng'ama ochunge besen moro maduong' ahinya ayud pachi mokwongo aneno kaindi jamachinglo ni ndiko malo kanyo ni Baba Four to kwang'iyo briefcase marateng' kanyo no aneno ondik kanyo Ken Trako bende aneno kanyo JKIA maendi en orak momi kambino mano mar Adani mapa ni biro kotenore koda weche manowach koda jatend duond bura mar ODM Migosi Raila Amolo Odinga mabende no dok ne kambino mar Adani mowacho ni wameuru thuolo mondo tim gige ni mar en kambi man gi nying mosetimo tije madongo to kite mabende ogolo wach ma kama endo ka ji oseng'ur mokadho kendo nyaka gi sani ok ni ji ok oyie gi orak manoketi mar PPP mondo me kambi mar Adani yud tich pacho kaendi gima machinglo ni temo wacho ni Migosi Odinga biro to luoko gima ji neno ni rach no to kowacho to koro gino lokore maber kinde mabende ji ne kwedo jatend piny owacho kobiro riwore kode wach ni ka osewachi ni koro Ruto beto koro wana kode kanyo sani koro chako dok Adani neno koluoko Adani e besen kanyo endo Baba Four koro ero gi tich bende midhi luoko godo Ken Trako neno ni e besen kanyo we wariti nikech gima temo wacho ni koro ero osebiro osewuoyo kuom Adani koro chakre odiochieng' mano wuoyeno nyaka ka wadhi mbele Adani ler
adani koro nyalo tiyo, adani nyalo loso paw ndege. Aya. Jowi Raymond. Yes. Kowuok mar Baba Fuani ena mondo mi walore lora gi ka. Wacha ni welo sedonjo kar ka gazeto nego bedni watieko koro ka wach mari mogik nyabedo mano dichiemo ko. Weche thoth nyamo dhi bedo ka warango mabede dhi loso weche manyien kawuono. Wach mogik ang'eni weche ng'eny. Giko dira mokadho ni nyadendi Joyce ne hingo odiochienge mar nyuol Kileo. Ng'eni gino tamba nyise. Koro nyocha kete e mbui mar WhatsApp ka awishe godo happy birthday. Ing'e gima notimore? Ji no ai happy birthday. To ka chopo to nyien moro bobiro na wacho ni ei Omera oluonga na Omera, koro ni nying mar Omera no kaer. Koro arito gimodwa wacho. To nyisa ni nyathina ler manade miago ei maiji ilonge no muko wa Homa Bay. Koro ewi jogi te ang'eni Joyce onge dhi nyise ni ji no miye happy birthday mang'eny nyako muko wacho niya miya namba ng'ano maiji kora penye maiji tano ni my guy Kileo atieko. Haya erokamano Jowi Raymond. Joyce an gi namba ni to kadhi miyogi omuko dwaro koro muke jwang ikete kar ka chenro mabiro en chal mar piny Kenya ka ntiere kae kod wenda adek Robert Owuor majanon siasa kaachiel koda ka Peter Simba Wasaga mabende nokil kamaloka kaachiel koda ka Sheila Olang janon siasa kaachiel koda ka jalony weche mag uchumi wabedo kae kod twak achiel waranga ne chal mar piny Kenya kamora mora ma intiere in mibedo kar kanyo kiwish birthday kwa namba jomalero go bende jogo moloso kendo jogo morito wabed kod weche makare duoko twak kidhi mabor.